Oganda Jo-Islam nokwayo sirikal mondo kaw ondamo mager ne josiasa magolo weche moko manyalo rocho kwe mar piny Kenya motelo ne yiero mabiro. Ne giwuoyo e kinde nyasi mar Eid al-Adha kama gikwaye duol mar IEBC mondo tam jotelo mosebedo ka keyo weche mag kuo mar ombulu mondo kik chung' e yiero mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en nyasi manokelo kanyakla oganda Jo-Islam e piny mangima, nyasi mar Eid al-Adha. Oganda Jo-Islam e kaunti ma Homa Bay onyiso migepe mopogore opogore mag sirikal moting'o migawo mar arita, duol mochung' ne bago yiero pacho ka IEBC kod duol mochung' ne riwo wi oganda Jo-Kenya NCIC mondo mi okaw ondamo mager ne josiasa masiko kiro weche moko manyalo rocho kwe mar piny Kenya motelo ne yiero mabiro. Wasewinjo weche makagika, wasewinjo ayany ma ji yanyore e platform, ng'ato yanyo wadgi, jomoko wacho nyaka weche moko nego wach ma ji winjo. En gima rach ahinya. Wakwayo ni ng'ata madwaro kom, jopinye ma weg kura, jopinye magolo kura, wuogi jopiny maber, wan kisebiro ni chung' to wabiro mi kura kaluwore gi gimisetimo. Onge gima biro golowa ni omeru nikech idhi e siasa, koro kethi go meru nikech en kama chielo. Magi gin magi mabedo dakika matin, ka giserumo pod mana joka ng'ata achiel. Wakwayo leaders tema ne piny ka mondo olam oket kwe mondo mi lwenje matimore sani gi orum kabisa nikech ka ok kwe wande ok walemo ka. E kaunti ma Migori gikwayo kwe kod riwruok e kind Jo-Kenya ahinya te duond bura mar ODM ka giwacho ni jogo matemo pogo duond bura mar ODM ong'ere makare kendo nyaka koro jokanyo mag ODM bed kodgi ma otang'. Tunatoa mito kwa Dr. Oburu wasikilize wale watu ambao wamefungua nje na baadhi yao ni waanzilishi chama kisambaratiki. Sio makosa kuunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto. E kaunti ma Isiolo, oganda Jo-Islam mose josiasa moko mosebedo kagolo paro moko mag kwalo ombulu e yiero mabiro ka koro giwacho ni gin weche mobam ma owinjo bed ni kwero e okang' mamalo. Bende gikwayo mondo tam chung' jogo ma osebedo kake wechego motendre kod kuo mar ombulu. Kuna wale walisema ya kwamba kura isipokamilika watajaza. IEBC budget yake ni 67 billion. What is the essence of that budget? Kama wanasiasa wanasema ya kwamba watakuja kujaza ama watakuja kukamilisha kura kama haitatosheka. Gikwa oganda Jo-Kenya mondo mi onyakue ahinya kinde ma koro piny Kenya chomo yiero maduong' mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.